Nakoromogi jopiny moko ma Kisii koro ochwalo bura nyim doho ma gwenge mag kono ka gikwedo yiero mar jaod bura mar kaunti no Doris Aburi, kendo giwacho ni nitiere ng'ikruok kata both moko manobedo e kinde yiero makamano ka gidwani mondo doho onon wach ma kaka yiero notimore e kaunti no ma Kisii. Nyakoromogi gie sani odani watudre kod jafwambo marwa Crispin Otieno mondo mi onyiswa ni to gin jomage mochwalo ng'ur e nyim doho, to diponi ang'o gini ma gidwani mondo mi onon ahinya kotende kod duoko mar ombulu e komno mar jaod bura mar kaunti ma Kisii Doris Aburi. Nyaka gie sani wadhi nyaka Kisii. Crispin Otieno, amosi ni misawa ka iwinja yo makare. Nyiso ni to bura ochopo kanye nyaka gie sani bang' oganda go chwalo bura. Diponi osechakore koso pod ene kidieny moiu mar nono kata kolo moko kuom neno ma diponi nyalo chwal mondo tigo de doho? Misawa inya bati mana kaka iwachono, do otimo romo kawuono, do mamalo ma kaunti ni ma Kisii otimo romo chakre kar sa 3 okinyi. Mano kaluwore kod chwale e mbele do no ji ariyo magin jogo kura e kaunti ni ma Kisii nyicho chwalo ywak gi e mbele do ma Kisii ka giwacho ni eti mama man ochung'ne mine kata woman rep ma Kisii mano Doris Aburi noyier e yo ma ok kare, omiyo ne gichwalo ywak gi e mbele do ma Kisii, do mamalo ma odiochieng' ma kawuono ne otim romo ma ohiu mana kaka iwachono, kendo notelnegi kod jang'ad bura ma iluongo ni Stella Mutuku ma otelo e kesno, ka jago ma okinde ma ariyo ma ochung'ne ji ariyo manochwalo ywak gi e do mano en Victor Opondi kod Kurgat Cleophas kata mochung'ne petitioners, ka okinde mag Doris gin Rogers Sagana, George Morara kod Davin Biaka ma bende ong'ere kaka third respondent, kaito IEBC mano duol mochung'ne yiero IEBC ochung'ne kod okil ma ong'ere kaka Mary Karanja. Duol otimo romo ma kawuono, kata kamano giwinjore kawuono ne en mana en romo ma nyiso kaka burano biro timore, kendo moko kuom gigo ma gidhi lose kaluwore kod ywak ma nyicho chwal e mbele do no, ka idwa ng'ini be noyier Doris e yo makare kata ne nitiere chochni mane otimore kinde mar yiero maduong' manokalo manotimore tarik 9 dwe mar 8. Kata kamano dono nyaka sani ong'ado ni burano idhi chak winj ayanga chakre tarik 15 mano dwe mar 11, ka burano dwa dhi tok wige 3 mondo mi tieke ayanga, mondo ng'i ni ang'o manotimore, be Aburi noyier e yo ma uyanga kaka maluwore kod chike mag yiero thurka kata ka nokoyiere e yo ma yanga. Koro mago gin moko kuom gigo ma idhi chak winj tarik 15 dwe mar 11, ka jogo ma otero ywak gi e mbele do no, jogo kura ariyogo wacho ni ne nitiere jogo moko mane omi pesa e kinde mag yiero mondo mi gigone kura. Nitiere jogo ma wacho bende jogo kaluwore kod gino ma ochwal e mbele od dono, bende wachore ni IEBC nokotimo tije makare kaluwore kod chike. Kata kamano mago gik ma wabiro mana winjo kochakore tarik 15 dwe mar 11 mondo winjo ni kes no dhi nade, ma ichano ni biro rumo bang' wige 3 to ka kes no osechakore ayanga. Omiyo en kes ma wambe watemo fuato machiegni ahinya mondo winjore ni odhi nade, Aburi noyiere e yo ma uyanga koso ne nitiere rochni moko ma luwore kod yiero. Bati Anya Crispin Otieno ka intiere Kisii kuom luono wach mar bura ma bende ni e nyim do sani. Pod ang'e ni en thuolo ma oiu ka bura chakore, pod ibiro medo luwe kinde ka kinde mar ng'eyo ni to en ng'a mabiro wuok gi loch, joma mako bura koso joma odonjnegi ka otende koda ombulu manogo tarik 9 dwe mar 8 mar higa ni. Erokamano Crispin kuom miyowa ler ma kamano. Nyakoromogi wadhi nyime kod weche manyien, kata kamano kapok